Jalupo Gaimado Philomena Mwilu onyiso duol matayo yiero pacho ka IEBC mondo otim ikruok makare ne yiero maduong' ma higa manyien, yiero manyaka gitim e yor ler kendo maonge nindo nyabathe konchiel. Kaka Nyakidi leronwa, Mwilu nolose kinde nyasi mar yango lipot mar yalo buche gwandruok motelo ne yiero mobagi e boma ma Nairobi, kama jakom IEBC Erastus Ethekon kod commissioners mag duolno nochiwo singo mar biro bago yiero e yor kwe. Koloso e kine nyasi ma pedha yanga lipot ma yalo buche gwandruok motelo ne yiero, lipot maranyisi mare en yiero ma higa 2022. Jalupo Gaimado Philomena Mwilu wacho ne commissioners mag duol matayo yiero IEBC ni nyaka giket maino e neno ni yiero maduong' ma higa 2027 ota e yo mahuyanga. Doing the right thing is the greatest asset every public servant to every public institutions. My hope is you will lead the team in a manner not previously led. Kaluore ni buche makwan giromo 323 ne ochwal ne duol mar IEBC bang' yiero ma higa 2022 kendo yalgi e kind thuolo mandala par. IEBC omed jiw maneno ni gimedo kawo okenge makare ma yalo buche makamago kata yiero mabiro. Kaka yor medo jiwo geno oganda kuom duolno. The integrity of an electoral justice system lies in whether disputes are resolved fairly, promptly, and credibly throughout the electoral cycle. If we fail in an election, a national election, especially one that threatens to be as divisive as the one that is upcoming, we will all sink. I encourage our friends in the IEBC and its partners to address key challenges, gaps in public awareness, stakeholder engagement. Jakom mari uruogo kinde LSK Charles Kanjama kod nyawadgi motelo ne apis jamin buche Renson Igonga osironi tayo yiero maduong' ma higa 2027 e yo makare biro luore kod ikruok maduol mar IEBC kod yono magibiro tiye kanyakla gi jokanyo e sectors mopogore opogore kaka arita. Recently we paid a courtesy call. We had a meeting with the Inspector General of Police and we reminded the Inspector General and the senior leadership of the police that they play a very important role in ensuring free and fair elections. This electoral ecosystem is what I believe is represented in this room. Election Offences Act further gives the DPP power to order investigations and prosecute election offences. Dendo mamalo pachoka bende osingo mar yalo buche ma ibiro chwal to kiyiero e yor adier kendo kaluwore gi chike mapachoka. An election must at the end of the day be a true reflection of the will of the people. Magitimore kinde ma odong' mana dweche 13 to piny Kenya dok e debe mar yiero jotelo manyien. Nyakidi, Romogi TV.